Bang' jatend piny Kenya William Ruto gwelo jokanyo mag ODM melemo mag piny owacho gino manenore ka gima koro tiyo machiegni gi UDA winjo wuok jokanyo UDA e gwenge mag Kaluor kama chalo nade. Olanya Bagano loso telo mag UDA kendo mar wach na yo machal kod ma. Chung motegno mar lando duond bura mar UDA alwora ma Kaluor. Jogo mane ok par ni duond bura mar ODM to kod UDA nyalo tiyo kanyakla. Sani guonyo wigi sedang ka dibed ni otonje obarore kado. Ne wasewacho kendo wasebedo kwa wacho kaka leaders mane Kenya kaka achiel kuom leaders mane kwa wacho ni piny ni ok ng'e gima kiny. Kendo jatho mar Luo Nyanza nosewacho ni gima kiny kia bigi okach. Omiyo mano nyiso wach maler ni kisebedo dhano ma jatelo piny ni kata ok jatelo ko ningi tho wuoyo kich nyalo wuoyo gima dhi konyo. Mana yuaga upuonj koro wacha dieri wacho no ndawa ja sirikal mondo kony President William Ruto kan reru maber. UDA bade ma oma bet okonimbi mar UDA medo landore Roni oganda lutelo machiegni. Ma en kom man gi mbi kendo teku mang'eny. Wan kaka Homa Bay County kendo joluo across the political divide. Nitiere ilo kod mor e piny Luo ma kineno kata kipenje ground. Iwinjo ka jodiemo wan UDA ko mor zaidi. Kwayo maro ni joluo donje sirikal. UDA ok en ODM. Omiyo UDA dhi malo. Ka koro in party mar ODM ni lo jatend party ariyo gote odonjo kan UDA. Jakom mar party odonjo sirikand UDA. Jatend joma thine od bura odonjo kan UDA. Ere ng'ama odonjo party no donge onge. President mar Kenya no dwa yawo sirikande kendo sebedo ko wacho ko Luo Nyanza Kenya mangeo ni odoro ko kabila mara mara ok ochuno ni ne party mare. Omiyo sani koro gike sama koro President William Ruto rwako kabila mara mara kendo rwako ji te e party. Omiyo ng'eyo ni kodhi kama mbi mar ODM do nyaka dok piny. Omiyo jaluo nyaka koro duog oko mondo bede tie ng'atni piny ni kata wan mineno ni Raila mano moko loto muoy wuok. Ng'ato nyaka mak lwete. Jotelogo okonegi sebedo ka imieno gi kod chilo mag andhoke ka gilero ni mago gin siasa ma ok nya demokrasia. Kata kamano mbaka dhi chalo nade. To en gima ji nyaka jomoyombi nyaka jomoyombo gopo mondo bede omiyo ka iwacho ni ng'at madhi e sirikal na en ana ni ng'at mawuoyo no en thuolo mar donjo sirikal ma pok oyudo. Chieng' modonjo oyudo thuolo kata othonje dhi donje dhoge lwar gi kanyo ringo donjo sirikal monde koko ng'eye. Kumora mora ka ok iketo jogi ni sirikal manyalo kelo ni wach sami kuodho gimoro sami kuodho piny nyaka bed ng'ati ma kuodho. Tijano ndi jomoko ma be ok ma riek ahinya. Sama ng'ato ni sirikal manyalo kelo ni wach to gino mondo ng'ato namboga. Mano nyaka bit stopped ka jadudura ni mondo ascend to power. Kuom thuolo malach jokanyo mag UDA senyiso ng'ai mar chamo ne gikoni giyudho mo mar piny owacho. Kata kamano yudh mogo chalo ni koro medore gino manyalo duwo chuny jokanyo. Ng'ato nowacho ni nabazo griambe. Chieng' kacha waneno ka migosi Homa Bay to senator nowacho ni wagoni erokamano Ker Ruto kuom kelonwa projects kata obedo ni nwami kura maromo gapuoyo. To ker kanochung' to nyiso no yapuoyo duong'. Nomiya kura maromo goyieyo. Adiri man duk Homa Bay County noyudo kura Ruto matin na 3,500. Dongo mar demokrasia kendo mbi mar ODM biro dok piny. Kendo madongo te osebwaka sirikal. Omiyo nyaka koro sirikal ti gibe gitie gima ng'eyo ni to kendo gelo mo dinga jaluo biro maber jaluo biro bede pa madware piny kendo jaluo biro nongo dongruok mawuok e sirikal. Nyabaga Ramogi